Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro en penj laktar. Kama tayo chenro ni en Andutho Otieno, morna ng'eny mokalo nikech wapuonjore gik mang'eny. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio wa ma Kisumu yiena mondo mi arwake. Obonyiso ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e thiedho tuoche mage, kaeto kok waketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya. Amor bet kuom odiochieng' ma kawuono. Aluonga ne Dr. Julius Okel kan piny ma Kisumu ka. An daktar, iluonga ni consultant physician mathiedho tuoche mopondo e dend dhano, kendo alony e thiedho tuoche mag nyiroke. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Okel, kendo aduoko erokamano kuom kawo thuolo mari. Ibiro e studio mondo mi puonji kwa Ramogi Ajwang'. Kawuono diher puonje wa kotenore kod tuo mane kata chandruoge mage. Kata doko ni lonye weche mag nyiroke, en nyiroke kende koso wadwa tude gi tuo machielo bende daktari? Kawuono da puonjre tuoche mag nyiroke mabiro gi tuo makelo gi tuoche mek sukari. Miluongo ni diabetic nephropathy. To wadwa wuoyi tuoche nikech kirango tuoche mek nyiroke oganda wa kata mana piny mangima, jok matimo dialysis en tuo mang'eny kabisa. Kikawo japar matimo dialysis, abich kuomgi 50% nigi tuo mar diabetic nephropathy. En tuo mosebedo ka chando oganda wa mang'eny nikech tuo mar sukari en tuo bedo e dend dhano kuom higni mang'eny, kendo joma ng'eny chandre kalure gi osiptande mathiedho gi gido yien maber manyalo konyogi. Erokamano ahinya daktari. Nyakwa Ramogi Ajwang', mana kaka winjo daktari owacho no, wadwa tudo tuo mar sukari kaachiel kod kethruok kata hinyruok mar nyiroke. Tuo mar sukari wasebedo ka wuoye mang'eny mokalo. Tiwinjo gima daktari wacho ni en ga tuo mabiro mos mos, kendo seche ma ochopo e dendi moro ok inyal fwenyo, to kiwe modhi ahinya kokiwuotho kode e yo makare to nyalo kelo ni chandruok mar nyiroke. Daktari, nikech thothne nyiroke wa wakawoga kaka rachungi mar del magolo chilo duto te manyalo bedo e del mondo mi dendwa obed mangima. Daher mondo mi pimne Nyakwa Ramogi Ajwang' kaka ka sukari ng'eny e del kata ka sukari nitiere del, kako nyalo ketho rachungi ni kata midhiero monyalo keto ne rachungi ni ma en nyiroke wa. Koro ng'at ma nigi tuo mar sukari mosebedo gi tuo ni kuom higni mang'eny, many times wacho ni higni mochopo 5 kata 10, to sukari osebedo koko bedo control, sukari ng'eny e dend jatuo, to sukari ni ketho rachungi kalure kaka ohinyo protein. Rachungi mek nyiroke gi ng'eny, iluongo ni glomeruli. To ka sukari ng'eny to rachungi ni bedo gi shida kendo gikethre, makoro ka giloso lach to lach ni wuok gi protein mang'eny. Wang'e ni nyiroke watiyo tich ariyo madongo. Mokwongo gigolo chili del, to mar ariyo gigolo pi ma e dendwa. Koro ka gigolo chili dend, to nitie protein ma ni dendwa makonyowa. Protein gi tiyo tije mang'eny i dendwa, gikonyowa loso remo, gikonyowa golo chilo ma i del, iluongo ni immunity. To ka rachungi ma nyiroke gi hinyre nikech sukari opong' kendo hinyogi, koro gikethre kendo gichako golo protein ma kidhi layo to lach mancha ber wuok maber, koro kilayo to pong'o mana buoyo kendo dum marach. Mano nyiso ni rachungi mek nyiroke gikethre, kendo protein mancha bed ni koro bed ni gigeng'o kik idonje lach, koro chako donje lach. To en ranyisi mokwongo manyisowa ni koro nyiroke kethre kalure gi tuo mar sukari. Nikech tuo ma diabetic nephropathy, ka sukari hinyo nyiroke wa, ndalo mang'eny ok wawinj gimoro amora. To mane gima chando ahinya nikech wan oganda kok wawinj kwa tuo to kwane ni orfobeni wadhi osiptal. Wadhi osiptal ka koro mita tuo ni oniang'. To gimodo wacho kawuono mondo wawinj maler kabisa ni ji te man gi tuo mek sukari gin kokang' ma nyiroke nyalo hinyre kalure gi tuo mar sukari ni. Koro kata kiwinj marach, ka gidhi kawo yien mek sukari, nyaka daktari mathiedho gi at least once na ya dichiel
i higa achiel nyaka pim nyirokegi kadwaro mondo pim mondo ne ka nyirokegi ok hinyre kaluwore gi tuo mar sukari. To wapimo tuo ni nade? Mokwongo en lach emikawo. To lach ni wapimo gimiluongo ni protein. Protein ni e okang' mokwongo manyiso ni nyirokegi chako hinyre, nikech wawacho ni tuo ni hinyo kichungi moket mbele kanyo, to ka kichungi ni hinyre kendo protein wuok e lach. Koro pimo protein lach to yot. Kama wantie ni kidhi ilongo ni level 2, level 3 hospitals, mani county hospital, ginyalo pimo lach gimiluongo ni dipstick. Mapimo magolo protein kachako wuok. Kochako wuok to nitie kendo test marango protein ni gi iye mondo pimi protein ni wuok to wuok kiwango machal nade. Nikech kowuok matin mano berber, kowuok idiere mano is a concern, kowuok mang'eny kabisa mano nyiso ni tuo ni nyalo dhi piyo maka within dweche kata higa nyirokre nyalo kethre. Koro mokwongo iluongo ni dipstick, to mar ariyo iluongo ni urine protein creatinine ratio. En specialized test minyalo tim i county hospitals, mano level 4, level 5 kata level 6 hospitals gin kode kata private hospitals. Koro koseyud dipstick ni protein nitie, to dware ni daktari mathiedhi kata mana clinical officer otim gimiluongo ni referral. Owacho ni onyisi mondo idhi ni daktari molony i thiedho tuoche mek nyiroke, mondo onyisi kaka inyalo chiedhe i okang' ma entie no. Nikech samwa yudo ka lach wuok protein to nyiroke potiyo maber, inyalo thiedhi makichungi ma nyarogno miyath mochangi makoro kendo tuo no ugogo mogik kanyo makobedo progressed mo ochopi kiwango miluongo ni 3, stage 3, stage 4 or stage 5 makoro waketi dialysis. Ero kama nanya daktari. Koro referral system ni machandowa. Mos. Ero kama nanya daktari, moro kapok wachopo e kama koro watimo tests e siptande mopogore wacho ni mokwongo kara chungi cha osekethore, lach dhi wuok gi skari. To lach ni biro wuok ka entiere kod tik moro makare. Daktari usebedo ga koleronwa ni lach nyalo wuok gi tik mokare kotenore kod gik mang'eny mokalo e del. Tiende ni ng'ata ma lachne nyalo bedo ni dung marach, nyalo bedo kod kethruok mar nyiroke, to bende en ni ji duto te mantiere kod tuo mar sukari iwacho ni kod atamalo nyalo bedo kod chandruok mar nyiroke. Bentiere ng'at ma nyalo bedo gi tuo skari to pod ok obed kod chandruok mar nyiroke. Gin penjo ariyo e achiel. Nitie joma nyalo bedo gi tuoche mag sukari to ok bed gi tuoche mek nyiroke. To wang'eyo ni jok man gi tuo mek sukari in their lifetime gin gi almost 60-70% chance ni nyalo bedo gi tuoche mek sukari. Koro momiyo wacho ni kin gi tuo mar sukari kata ibed ni sukari obedo control, irite maber, idhi maber, ndalo achiel higa achiel ber mondo idhi mondo pimi lach gi remo kaluwore gi tuo mar sukari mondo ne kentie mondo thiedhi chon. Wang'eyo ni moko kuom ranyisi bende ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni nyiroke ne osechako kethore kotenore kod tuo mar sukari. Iwacho ni namba 1 en lach ma wuok gi protein mang'eny ma ang' no bed kod tik marach. Ang'o kendo ma ng'ato nyalo winjo kata ng'ato nyalo neno ponono ni entiere kod tuo mar sukari ka nyiroke chako kethore? Tuo mar sukari maketho nyiroke ndalo mang'eny onge ranyisi monyiso. Koro kwadwa ni ji no ogando bed ni girito ranyisi ni tuo mar sukari donja ka gidhi osiptal. Nikech by the time ka giyudo ranyisi makoro tiende kuot kata okichie maber kata iol, mono nyiso ni tuo ni oseniang'. Ranyisi wanyalo neno ka tuo ni chakre en mana wach lach. Lach ni kidhi layo to ogolo buoyo mang'eny. Jomoko be ogolo tik. Ranyisi makoro wuok makoro pressure ni idho malo, iyudo kiol, okichie maber kata tindi chako kuot. Mano nyiso ni tuo ni oseniang'. Nikech tuo ni en gi kidienye mochopo 5, stage 1, 2, 3 gi 4.
Kin stage 1 kata stage 2 kata stage 3 joma ng'eny ok winj gimoro amora. Itiyo tijeni iber sukari besi mukipimo tido ka sukari iber. In fact jomoko yudo tuoche yudo tuo gin gi tuoche maketho nyiroke to sukari kipimo tido kaber. Koro wawacho ni kik ogando orit mondo giyud ranyis kapok gipimo nyirokege ka gin gi tuo mak sukari. Koro pimo nyiroke en part and parcel, en gima nyaka tim kithiedhi tuo mar sukari. Kaka wacho ni romo ni pimo adundo, romo ni pimo wang'i kin gi tuo mar sukari. Nikech tuo mar sukari ni hinyo fuonde mang'eny. Kendo the critical organs mohinyo kaka adundo, nyiroke gi wang' nyaka pim gi ka part and parcel of care. Makithiedhi wa advocate ni kata mana once in a year nyaka fuondegi pim. Nikech jalo nowacho ni chako chon dhi na ber moingo dhi ajuoga. Ko pimi moloto nyiroke boyude kochakre sani wan gi yien mok manyien, in fact less than 2 years 3 years old, makumiyi miyo tuo ni nyiroke kichungi mokethregi iloso gi magibed maber, ma protein ma ok lach no rum bibed ngima maber, makoro nyiroke ni kikiwuogi stage 2 ochopi stage 4 5 makoro wadwaro wach ma dialysis kata transplant. Koro prevention ni di mondo pimi ni mawacho ni nyaka idhi ber ka jatuo mar sukari odhi kik warit ranyisi. Sama ranyisi wuok nyiso ni it is all too late. Mori nyalo mulo nwa ni e gwenge wa makaluo chandruogni ng'eny marom nade daktari? Chandruogni ng'eny. Kaka awacho ni in the whole world diabetic nephropathy and the leading cause en tuo makelo chandruok manyiroke mokwongo. Kata Kisumu mwatiye ni dialysis unit kamithiedhe ji miluoko remo jok ma nigi tuo mek nyiroke. Ka idhibi kwano ji 10, ji 5 kuomgi ni timo dialysis nikech tuo ma nyiroke mokel gi wach sukari. 2 kata 3 tuo ma pressure. Moko obiro nikech tiyo gi yien marach mohinyo nyiroke kata yien mek luo. Moko be yudo tuoche mabiro mohinyo nyiroke kaluwore gi oganda kata familia margi. To tuo maneno mang'eny mahinyo nyiroke en tuo mar sukari. Madwa nyiso oganda ni mondo kwadwa kony to jok man tuo mar sukari nyaka girit sukari, to sukari ni bentie level ma daktari nyisi, to thiedho sukari oken thiedho tuo mar sukari oken rango sukari kende. Nikech sukari ni be waneno semo ko jomoko pime to bera kata ko berni kendo ohinyo fuonde mopogore opogore. Koro thiedho tuo mar sukari en rango sukari, rango gimichamo, chiemo maber, idak maber, timo exercise, kong'o ndaw iweyo, kendo idhi tipimi fuondegi, nyiroke wawacho, adundo, wang'i be ipimo. Erokamano nya daktari, ilero nwaga maber mokalo manyiso ni kapo nono ni koro en sukari to riwore gi pressure to thuolo koro nyalo bedo malo saidi mar bedo kod hinyruok mag nyiroke. Nyakwara Ramogi en Dr. Okel entiere boma ma Kisumu. Yenwa mondo mwakawie yueyo mana matin waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Seche mwaka yueyo ni kantiere kod penjo nyalo oro penjo e yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Kikisudi.
Changamoto yenye inatokea ni iko wakati ndizi zinakuliwa na wadudu. Wadudu wanakula, iko wadudu wanaitwa nematodes. Zinaingia kwa mchanga. Zinakulanga ndizi hata ukicheza bila kuweka ndawa, zinaisha. Nilikuwa customer wa Equity tangu zamani. Nika apply loan, waka approve, nikaenda kwa watu ya solar, nikanunua. Lazima ndizi uweke manua na uipalilie na uiweke maji. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo kacha tuo mar sukari kotudore kod kethruok mar nyiroke. Daktari pimonwa kacha ni achiel kuom chandruoge mag nyiroke biro nikech tuo mar sukari. Kamoko bende biro kotudore kod tuo mar pressure kachiel kod tiyo kod yedhe marach ahinya yedhe mag nyaluo. Mano kwa wuoyo odiochieng' ma kawuono, to kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' ponono ni ero madho yedhe mag nyaluo ahinya. Daktari wacho ni nitiere kaka ginyalo chwalo bedo kod chandruoge mag nyiroke. Daktari machiegni kendo wadwa ni mondo wakaw ranyisi maka jatuo donje osiptal odiochieng' ma kawuono osebedo ka entiere kod tuo mar sukari, ochich ni nyaka bede ni nyiroke ne osechako kethore. Iwuotho kode okange mage mondo mi ing'e kama inyalo chake kode. Kaito bende daher mondo mi akwaye ni mulna stages gi. Awinjo kimulo stage 1, stage 2, stage 3 kachiel kod stage 4. Ang'a timore e stages gi. Lokruoge gi gin lokruok ma ng'ato nyalo winje dende koso gin gimoro mawuok awuoka nyaka stage 4 kaka ni wacho kacha ni kochopo kanyo to koro gin gik moko makoro osekethore saidi kata mosekethore aming'a. To kopogore kod mano, awinjo bende kimulo kacha wach mar ka ng'ato tiyo kod tuo ka tiyo kod yedhe e yo makare to pod inyalo pim skari, to skari ok nen ahinya to ketho nyiroke. Gin gik ma gi daktari ok ang'eyo kiwinja. Awinji wacho ni waler stages Yes. mag tuoche mek nyiroke kaluwore gi sukari. Yes. Kachiel kod ka ng'ato donje clinic ichako wuotho kode nang'o. Wacho kode na. Koro stages gi gin stages kaluwore kaka percentage ma nyiroke tiye. Kendo warango okang' ma protein wuok e urine. Koro wan gi stage 1 up to stage 5. Koro stage 1 en ka tuo ni chakre, stage 1 gi stage 2. Koro percentage mwan go kanyo en percentage moingo 60%. Stage 3 wan gi percentage between 30 and 60%. Stage 4 wan gi 15 to 30% of kidney function. To stage 5 makoro watimo dialysis en below 15%. Koro stages gi walungo gi stage 1A, 1A, 2A kaluwore gi protein mari kaka wuok ilach. Ka protein ng'eny wacho ni A2 or A3. Koro nyiso ni protein ka wuok ilach en ranyisi maduong' ahinya ni tuo ma sukari ni nyalo dhi mbele mapiyo piyo. Jok moko nitie gi tuo ma sukari to wapimo rembgi to wayudo ni adier nyiroke ok ti maber to onge protein ilach. Jog nyalo bedo gi tuo ni higni mang'eny kendo ok osudi. Jok mwapimo to wayudo ka higni nyiroke gi tiyo okang' mani piny, say 50%, to onge kendo protein ilach. Mano nyiso ni tuo ni nyalo bedo stable. To ka protein ni ilach to dhi mbele mapiyo piyo. Koro ng'ato kobiro e clinic wadwa pime, wakawo lach kendo wakawo remo
to mogik watimo gimiluongo ni ultrasound. Wapimo nyiroke gi ultrasound. Koro lach warango protein level, kendo warango wach infection, kata ka nitie remo mowuok. Nikech jomoko hinyore, infection nitie, kute nitie kendo hinyo kichungi ma nyiroke kendo gigolo remo e lach. Kendo protein ka nitie e lach to wapime ne protein marom nade. Mar ariyo, remo igolo tipimo okang' makoro kidney nyiroke nitie okang' machal nade in percentage form. From 15% mawachono up to above 90%. To mogik, pim watimo ultrasound. Ultrasound ni picha migoyo mondo wapim ne nyiroke gi chal nade, gidinre kosa kidinre, to lach gi chal nade. Nikech jomoko ka in gi tuo ma nyiroke, to wapimo nyiroke ni to githindo. Nikech jok ma onge tuo ma nyarogno wang'e size ma kidneys. Koro kodok mobedo mathin, to wang'e ni tuo ni oseniang' kendo onyalo niang' bo oteri i thieth ma dialysis. Jok mang'eny mobiro magini stage 3 up to 1 up to 3, kipimo gi seche moko gionge ranyisi moro amora e dendgi ni gin gi tuo ma nyiroke. Iyudo seche moko pressure gi ber, kuot tilo be onge, pimo nyiroke be kilit, iyudo mana ni gin gi tuo mar nyiroke kipimo gi ilach, igolo remo, kaitilo gi ultrasound. Ka gichopo stage 4, jomoki stage 3 kata stage 5 ka, to stage 4 ema koro golo ranyisi mang'eny ni tiendi chako kuot. Kuot tielo ni seche moko nyalo wuok stage 2 kata 1 ka protein mok ilach ng'eny kabisa. Kowuok moingo 300 milligrams in 24 hours, to nyalo kuodo tiendi kata in stage 1. To stage 4 ka ema joma ng'eny kuodo tiendi gi kuot, kendo pressure chako idho. Stage 4 ka, stage 5 winjo ka jikoro chalo winjo jatuo bedo mool, seche moko kata chiemo bedo matek, guonyruok bedo njo stage 5. Joma ng'eny stage 5 dwaro ni mondo koro wakonygi kaluwore gi renal replacement iluongo ni dialysis kata kidney transplant kata gimiluongo ni supportive care. Makoro wamimi na yien to joma ng'eny kitim dialysis iluongo ni supportive care. Joma choose jomodoro ni mita en gi wach hiko niang', en gi tuoche mang'eny, en weak, onyal dhi through dialysis, transplant konyal, olo timo ni supportive care. Koro mane stages mwan go kaluwore gi tuo mar sukari mohinyo nyiroke. Erokamano nya daktari, antiere kod penjo moko kae kiyiena mondo mi wakawgi imed puonjo oganda kaka wamedo sudo. Penjna daktari ni lach mare sani dung' marach mokalo. Mano nyalo bende bedo ni en chandruok mar nyiroke, koso dung' mar lach nyalo biro kod gik mamoko. Iluonge ni Opiyo, entiere Babadogo e chuny boma ma Nairobi. Erokamano Opiyo ka entiere Babadogo. Dung' mar lach nyalo bedo gik mang'eny mopogore mana gi tuo mar sukari kende. Dung' mar lach nyalo bedo infection, kute modonje lach, kata many times en wach infection. Koro ka dung' mar lach nitie ber mondo opimi wach infection. To tuo mar sukari ben gima kelo infection mang'eny sana. In fact, joma dhi saresate ka yudo infection, ka yudo kute, bacteria ilachgi, nyaka pim gi sukari. Jomoko biro osiptal gikian gin tuo mar sukari, odhi adhia nikech mita lach dum, owinjo ko ol, to kian en gi tuo mar sukari. Koro kidhi osiptal in gi tuo mar infection mar urine, mar lach, apart from pimi mondo yud ken gi tuo mar sukari, ipimi ken gi tuo mar infection kata tuo mar nyiroke. Nikech jomoko nitie mayudo kute madonjo ilach, to koko thiedhe ndalo mang'eny kata dweche mang'eny, kute gi kendo wuok magidonjo nyiroke mag keth nyiroke. Koro ka lach dum, ber mondo idhi osiptal mondo pimi, nyalo bedo gik mang'eny, nyalo bedo kute iluongo ni urine infection, nyalo bedo tuo mar sukari manyisre ilach nikech kelo infection. Onyalo bedo ni in gi sukari, to sukari ni chako hinyo nyiroke. Koro ber mondo pimi mondo yud ni tuo ni en ang'o momiyo lach ni dum.
Erokamano ahinya. Antiere kod penjo machielo, penjna laktar ni at what age ma jatuo mar sukari nyalo yudo ka nyiroke ne okethore. To ng'ama nigi sukari, daktari owacho ni ng'ama nigi sukari oja higni 34 to kong'o bende omadho, risk levels chal nade? Koro onge specific age mwacho ni ng'ato nigi risk ma yudo tuo mar sukari. Luwre ni tuo mar sukari ni isebed kode morom nade. Kata jok mathindo below 10 years waseneno nyithindo manonyuol gi to sukari odonjo ka githindo to kochopo age 7 kata age 8 tuo mar sukari hinyo nyiroke kendo nyiroke nyalo dhi chopo stage 5 bucket gi dialysis kata gibed ni dwaro otim gi transplant. Koro onge particular age mwacho ni in risk ma yudo tuo ma nyiroke nikech ngi sukari. Luwre ni tuo mar sukari ni isebet kode marom nade tirite nade. Inyalo bedo tuo mar sukari mathin ni kata 1 year tiyudo ni in gi tuo mar nyiroke. Nikech joma ng'eny gikia ni gin gi tuo mar sukari to gibedo gi tuo ni okang' moniang' kata mana higni kapok gidhi osiptal. Koro nyiso ni higni mag gisebedo gi tuo ni to gikia sukari ni mita hinyo nyiroke gi. Jomoko be biro osiptal ka gituo to the first time mang'iyo ni gin gi tuo mar sukari inyiso gi kata nyiroke be osehinyore gini stage 4 kata stage 5. To joma ng'eny gin jok ma ok rit ngima gi machiegni, giyudo ka seche moko mita lach dum, lach goyo buoyo to ok gidhi osiptal mondo pimgi. Jogi be seche moko yudo ka gin gi tuo, familia gi, wadgi, nyamin gi moro noyudo tuo mar nyiroke, tuo mar sukari be gin go i familia gi, mama gi, baba gi be negi tuo mar nyiroke, mita nodhi through dialysis. Jogo koyudo any sign ber mondo gidhi osiptal mondo pimgi. In fact, kata ka onge sign mora mora to familia un gi jomo se dhi through dialysis kata gin gisebedo gi tuoche mek nyiroke. Ber mondo dhi osiptal mondo pimi even once a year. Oganda wa pokoyudo ber mar prevention. Ber mar dhi osiptal chon mondo kanitie tuo oyude chon othiedhi mondo ibed maber. Joma ng'eny pod ibiro osiptal ka tuo senia kendo wachandre kabisa. Wayudo ni seche moko en shida mar omuom, pesa, jomoko be kawo mana time, but sani gi SHA registration mar SHA wayudo ni miyo ji access level 2, level 3 a lot of county hospitals ma ilo pimo lach kendo moko pimo kata kidney function. Mwakwayo oganda ni mondo wayud rieko mar ritre matimo prevention. Kik warit ni wasebedo wayudo tuo mang'eny, wayudo ka koro wadhi osiptal kwa old tuo seniang mabedo very expensive to treat. Wabed jok moko moritre kawo that oganda marito ji miluongo ni SHA kendo wadhi wapimre maber kwa nigi tuo mar sukari kata tuo mar pressure. Joma ng'eny man gi tuo mar sukari kochopo kang' mar adek kata 4 ka gibedo gi tuo mar pressure. Kendo pressure ni kosedonjo ku sukari, pressure be koro hinyo Nyiroke. Kichungi mar nyiroke. Kendo tuo mar sukari niang' mapiyo piyo. Kin gi tuo mar pressure, tin gi tuo mar sukari. Jogi wai nyiso gin gritre mathoth. Nikech kin gi tuo mar sukari gi tuo mar pressure nyiso ni hinyruok mar kidney koro en diriyo. Awinjo penjo moro kanyo wach kong'o. Kong'o be medo tuoche gi nikech kimadho kong'o sukari idho. Nikech kong'o mang'eny iloso gi sukari. Kendo joma madho kong'o ok giritre maber nikech kisemadho kong'o ok ipimo sukachi. Kisemadho kong'o yath be kikawo. Yath mikawo ni be kong'o kimadho kong'o ng'eny donjo chuny liver. Ka liver hinyere bedo gi hepatitis kikawo yath. Yadhe dwaro donjo through liver mondo oti. Koro kodonji liver to liver hinyero bedo gi hepatitis yadh mimuonyo ni be koro kiti. Koro jok man gi tuo mar sukari, jok man tuo mar pressure, kong'o ni medo tuoche gi. Kendo kong'o kimadho, sami madho no ilayo mang'eny nikech kong'o duono pi del ji.
ka pi medo duonre del nyiroke dwaro pi matiyogo, nyiroke gi medo hinyore. Koro nyiso ni ng'at man gi tuo mar sukari ten gi pressure to madho kong'o, mano chal ka ng'at maketo mach petrol owacho kamano. Nyiroke gi bo medo hinyore mapiyo piyo kendo bo bedo gi tabu mang'eny. Ndawa ma ng'ato penja no be medo tuoche gi, nikech ndawa ni chwako del, luongo ni inflammation. Ako medo chwako del ni kendo kodhi nyiroke to medo hinyo kichungi mek nyiroke nikech ochwako gi, gichwakre kendo sukari hinyo gi koni, pressure hinyo gi koni, kimedo gi kong'o mano rach kabisa. Nyakwara Mugia Juang, iwinjo wechego kaponono ni nitiere kod tuo mar pressure, imadho kong'o kata ywayo ndawa, ichal ng'ama kawo petrol to ole mach. Wakaw ywayo Nyakwara Mugia Juang ka waduogo wadhi yaw lainde wa mag simu. SMS bende pod wakaw namba mar SMS en 23600. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Egweng kamanam chiwo ngima. Ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyola, ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth. Onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo ka luonga. Nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Pi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima. Tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Pari ahinya niti. Gimoro amora matimre sani en chenro mar Nyasaye. Omiyo gima timre ni mana kare. Kapod niti ni koda machiegni, gimoro amora ni kare. Osebedo kokonya ahinya, samoro amora makale chandruok. Rakesh en wuoyi maber ahinya. Kendo ber kod pari. Kenyni waseyiego. Ang'o? Nyathi dok en mar Rakesh. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Machiegni kendo PenjLaktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Kamwachopeni wayaw lainde wa mag simu ka intiere kod penjo go simu mondo mi ipenjLaktar. To bende inyalo oro na ote machuo kata SMS. Namba na mar SMS en 23600. Daktari machiegni kendo antiere kod penjo erokamano. Antiere kod penjo moro ka owachore nyathi ma jahigni 12 tiende ne kuot to rumo kendgi madebe tuo mar sukari koso manolea ka entiere gwenge mag Migori. Nyathini ojahigni 12 to tiende ne sik kuot. Debe ni chandruok nitiere ka koso? Ya ka nyathi ma jahigni 12 tiende kuot to chako lal ber mondo odhi osiptal mondo pime nikech kuot matielo nyalo bedo funde adek machandre. Mokwongo en nyiroke. Nikech nyiroke wasepuonjore ni nyiroke golo pi tien ji. Nitie tuoche mamako nyithindo
maketho rachung iluongo ni glomerulonephritis. Ber mondo pime lach kendo pim nyirokene katiyo maber. Mar ariyo en adundo, the heart. Ber mondo pim adundo mondo adundo tiyo kendo tiyo makare. Mar adek en chuny. Nitie tuoche mag chuny, liver diseases, ma seche moko biro gi kuot matielo. Koro nyathini ber mondo tere osiptal mapiyo piyo, nikech ko okuot lal kama, nyaka bed ni tuo moro dhi mbele maelo hinyo fuondene kaka nyiroke kata adundo kata chuny, ma koyud chon nyalo kony nyathini mondo oyud konyruok mapiyo piyo. Daktari nitiere kod penjo machielo ka, wacho kata ni PenjLaktar ni muonyo yedhe mang'eny nyalo kelo shida mag nyiroke, nikech nitiere tuoche moko machuno ni nyaka ng'ato muony yedhe kuom ndalo mathoth mokalo. To kik wiwil nyakora Ramogi Ajwang' aseyawo lainde mag simu, go simu mondo mi ipenj laktar. Daktari? Muonyo yien ma daktari omiyi kaluwore gi gimithiedho ok nyal ketho nyiroke. Nitie yien ma muonyo mic pressure, nitie yien ma muonyo mimiwa ma jiwa adundo kadundo rach, nitie yien mielo miwa makonyowa kaluwore gi tuoche mek ayaki. Yien gi koriwre timuonyogi kendo idhi osiptal tipimi, ok nyal kelo tuoche ma nyiroke. To wanyiso oganda ni kitiyo gi yien mang'eny kamano, nyaka pim fuondeni nyaka nyiroke kidhi neno daktari at least once a year, nikech yien gi ng'eny gi kadhi chuny kendo kadho i nyiroke. Maber kipimo nyiroke mondo nen gitiyo maber. To nitie yien mwanyiso oganda ni kiber tiyogo kuom ndalo mang'eny. To yien gi gin yien mageng'o rem. Brufen, diclofenac, mang'eny mikawo over the counter in arthritis, chongi rami, oguro rami seidhi puodho, inidak mani Brufen, diclofenac pile pile. Yien gi hinyo nyiroke. Yien mek nyiluo, herbal medication, magi mang'eny gi be hinyo nyiroke. Oganda mang'eny be tiyo gi yien magonyo kute mek ayaki. Yien gi beyo kendo gisekonyowa. To first line kitiyo kodgi nyaka pimi tuoche mek nyiroke at least once a year, nikech ng'eny gi igolo gi nyiroke. Wuok kuom nyiroke ka giwuok i del. Antiere kod penjo mar Caroline daktari. Daktari owachona kata ni entiere kod tuo mar sukari, to sasa modhi e osiptal to ok pim ga nyiroke ne, ipimo ga mana sukari no. Openjo ni koro tim nang'o mondo yud kaka inyalo pim nyiroke ne mondo mi kik ohinyre ahinya. Kapok waduoko mano yiena mondo mi akawie simu. Halo PenjLaktar. Hello, naitwa Florence. Machiegni Florence. Nadwa penjo jaoda nodhi ka to pim tuo mar sukari. To oyude ken tuo mar skar noidho bochopo 24. Koro ka nodok e osiptal kipime to oyud ken 16. Kendo nochako dok oyud ken 10. Lakini nitie yien manomiye to wach nomuony nyaka wik achiel. To en gi del mang'eny, koro otaman kech ka nyise nodog mondo pime to wacho noonge pesa, gik machal kamago. To layo mang'eny sana gotieno. Nong'isa nowachne mondo modh pi mang'eny. Koro gino osechanda. Penjo na daktari nanyalo konye nang'o. Erokamano ahinya. Daktari ageno ni winje? Awinje. Aparo dwoko to kamano chuoth. Koro wacho ni noyude gi tuo mar sukari, nong'eny kabisa in 24. To chal nodok piny, bedo 10, bedo 15 and then 10. To layo mang'eny dende be dongo. Jomiyudo gi tuo mar sukari dende dongo kama dendgi dongo. Ber mondo pim gi tuoche mek nyiroke at diagnosis. Yudi gi tuo mar sukari at that time, pimi tuoche mek nyiroke chuth. Iyudi gi sukari, lache kao, rembi kao tupimo gi sukari chuth. To ang'eyo ni nitie level 2 kata level 1 hospitals ma gionge rapim mar nyiroke kata rapim mar lach.
ber mondo wadhi level 2 kata level 4 miluongo ni county referral hospitals. Siaya, Migori County, Homa Bay County, Nairobi bang'e nitie county hospitals, Kisumu waka Jaramogi, gin gi thuolo ma pimo nyiroke, gi pim lach, kendo kako wacho ni sukari dok no, ang'eni odok to pok odok kamidware. Ing'eni sukari be ka ithiedho mondo nyiroke okonyre. Ken ng'at mapod otegno, ng'at matin kochung'o kinyi, sukari nyaka bed 4 kadhi 6.5 kata coverage kabisa 7. Kose chiemo 4, 4 kang'eny ahinya 10. Mane kiwango midware sukari jok matindo mapod otegno. Ng'at ma weak bano daktari bonyisa ka bedo managed. Koro penyo mopimo no tim nang'o ber mondo duok jatuo ni osiptal man gi thuolo ma pime ni lach molayo mang'eny ni en tuo mar sukari bako bedo maber kose en gi tuo mar nyiroke. Kosang makelo lach mang'eny ni. Mana kaka wache ni jok ma iyudo gi tuo mar sukari, koyudi gi tuo mar sukari at the very onset, koyudi gi tuo mar sukari mokwongo, ber ka mondo opimi nyiroke ka oyudi gi tuo mar sukari. Mondo ng'e ni kwa chako nyiroke ni chal nade. Nikech joma ng'eny ibiro hospital ni yudi gi tuo mar nyirogno kawuono to tuo ni osedak dendi kuom higni. Koro higni misebedo gi tuo mar sukari ni ken 24 kaka jagocho wacho no, to tuo ni ne hinyo funde ni machielo. Ono hinyo nyiroke, no hinyo adundo, no hinyo wang'i. Koro koyudi gi tuo mar sukari to ber mondo funde gi bopim chuth. Mondo nyisi ni sukari kaka wawache, tuo ma sukari ok en manage sukari kende. En rango wa sukari, iritre gi michamo, kaki wuotho, kendo pimo funde mawacho adekgi. Mondo ritri maber. Antiere kod simu machielo. Halo PenjLaktar. Halo? Kamano mtawi. Machiegni PenjLaktar. Adwa penjo laktar ni Ramogi PenjLaktar. Na biga for test iko nani an prostate. Mura modo tinga scanning. Several times the prostate nani okdongi. Either 30 millimeters or dok thing, kendo fluctuate kakani. Anta winja lot of rain. Kuro kasa guess na doctor anto. Oko check something related to what I'm suffering from. The doctor was very uncomfortable kasa guess me. Kuro ka doctor moro no bi Ramogi kane doctor Mamangai. Kuro kana winjo kaka Mamangai loso an Nairobi ka. Na ka contact mare kunikane ma lowe Kisumu. Ma begi mo set test mo seratin na Nairobi ka gite. Bukuna na paro ni onge gi prostate. Na paro ni nyalo bedo gi bladder stone. Kano tera jara mo gingo dinga. Otimna CT scan no yurka dirangi an gi bladder stone. Ma dugo na Nairobi mo yanga mo gol na bladder stone. Doctor na mo kongo kana suggest ne ni mondo be further than that so tamre. What happened to the doctors? Couple patient or suggest something. Ogibedo very uncooperative or uneasy. Thank you. Okotin record to kata kamano kaka laktar awinje. Awinje wacho ni noyudo kony to kony ni chalni no budho. Koro kaka wabedo trained tinde kaka daktache thieth masani en dialogue. Iwinjire gi jatuo kendo ugombaka. Uoyo mondo ing'e jatuo ni oakanye to thieth oyudo nade, what are the challenges moyudo, kendo ko suggest gimo wawinje nikech gone the days ni iwacho gimo jatuo winja to timo sana nyaka winji bobe onyisi mare kako winjo kako paro in situation mi iparo ni iwacho daktari no tim kama to okuwinjre wach wacho ni jatuo nigi the right of second opinion. This right of second opinion ni mondo kaber tidhi I daktari molony ituo mak chandi no ken wach prostate idhi gimilongo urologist daktari molony wach lach
ken tuo mar nyiroke tidhi daktari molony tuo mar nyiroke, ken tuo mar adundo cardiologist, you have a right of second opinion. Mialo dhi mine daktari machielo ipimne mondo yud konyruok. Ka daktari mokwongo ok thiedhi, mane ok en gik mar thieth. Nyaka idhi and you have a right for second opinion. Erokamano ne daktari. Daher mondo mwang'e ane kapono ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari, obiro e osiptal oyud nitiere kod kethruok mar nyiroke, iwacho kacha nitiere kuma inyalo thiedhe godo morum modhi chuth. Wamule weche mag thieth kachiel kod weche mag geng'e. To bende pono no thiedhe onyalo duogo ka pono no nitiere gik ma jatuo kotimo kata magika kata gik ma jatuo timo. Onyalo rika. So wach thieth to en kidienye 3 kata 4. Mokwongo en rito wach sukari. Mana kaka wachno. To sukari thiedho gi yien mimuonyo, jomoko be daktari wacho ni nyalo thiedh gi insulin. Luwre kaka daktari opimi. Ken yien mimuonyo nyaka ritri maber, imuonye eno kaka wachi. Ken insulin michuoyo nyaka ritri maber, ichuo insulin ni mondo konyi. Nitie insulin ma iketi fridge, nitie miluongo ni pen moketi fridge. Kipimi kitiyo gi yien gi nyaka ipim sukari ni sukari chal nade okinyi, kichiew 4 to 7 or 6.5, kisechiemo 4 to 10. Wacho kamano nikech levels gi waseyudo ni kendo gikonyo prevent gigeng'o tuoche mek nyiroke. Kendo kiseritri kamano, kineno daktari ber ni nigi gimipimo rapim mar sukari yot mipimri tindiko. Kino daktari nyaka ipim kitabu, nyaka iting kitabu nyisi daktari kama kasebedo kadhi. Kendo opimo ranyisi miluongo ni HbA1c. Men rapim marango ni sukari ni osebedo man chal nade dweche 3 mokadho. Nikech puonjore ni kipimo ma HbA1c ni kober obinen below 7. Kochako dhi malo say 8. Koidho percentage achiel madhi malo, tuoche mek nyiroke dhi upward, medre by 30%. Koro joma nigi 7% ogeng're, joma ni 8% gin 30% chance nikech oidho malo by 1%, just 1% of getting kidney disease. Mayudo tuoche mek nyiroke. Koro nyaka warit sukari, nyaka warit wach pressure. Nikech pressure be wayudo ni hinyo nyiroke jok man gi tuoche mag nyiroke kendo gi tuoche mag sukari. To jok man gi tuo mar pressure to gin gi tuoche mek nyiroke nikech sukari gin go. Pressure target margi ni piny moingo joma chielo. Wacho ni target margi mamalo no 130, ma piny ni below 80. Joma onge gi tuoche mek nyiroke wacho ga ni below 140/90. Koro target gi margi ni piny kendo daktari nyaka bed rango ma kibiri clinic. Mar adek wacho ni nyaka ritri gi chiemo michamo. En chumbi matin, mo mang'eny be kitigo nikech chumbi wuon kitiyo mang'eny, chumbi miyo nyiroke tiyo tich mang'eny nikech chumbi kichamo nyaka giwuo gi nyiroke gi. Kendo gimiyo kichungi mar nyiroke gi tiyo tich mang'eny gologi. To kichungi kosebedo hinyere to tiyo tich mang'eny mag golo chumbi to hinyere ahinya. Koro kichamo chumbi matin to geng'o tuo ma nyiroke gi dhi nyime. Kendo mo mang'eny ma ji tiyogo, kendo kitiyo gi mo mang'eny nyalo dino nyiroke ni med kethre. Ndawa kong'o wasewacho nyaka iwe kin gi tuoche mek nyiroke gi. Yien mikawo akawa gi, mwacho ni painkillers gi be nyaka wawe gi yien ma nyiluoge ngeti nyalo medo hinyruok ma nyiroke. Jok man tuoche ma nyiroke be wacho nyaka gimodh pi moromo 1.5 to 2 liters nikech nyiroke gi dwaro pi matiyogo. Dalo ma kaluo ka Kisumu seche moko bedo gi liet mang'eny. Liet gi kokimodh pi nyiroke gi medo hinyere. Nyaka modh pi maber. Rito nyiroke gi mosehinyere gi wach tuo mar sukari. Mopogre gi tuoche mek pressure, mopogre gi thieth mar pressure gi yien matiyogo mek diabetes, nitie yien mowuok manyien ma aparo ni they are less than 5 years or even some of them less than 2 years old. Mowacho ni yien gi watiyo kodgi kaka daktache molony tuoche mek nyiroke nikech
gi repair giloso kichungi mosekethre nyiroke kendo gidino kumokethre kichungi gi mondo protein malik gi owe lik mondo nyiroke ochangi nitie michuoyo ji kendo nitie mimuonyo gin kidienge 3 kata 4 makibiro bopimi to timre kamano to wakawo yien gi timiyi ken stage 2 stage 3 bwa loso nyiroke buj kichungi gi bedo maber to tuono nyalo wuok bichangi to kichango kama nyakidhi mbele gi yien gi kendo iritri maber nikech kiweyo kiritri maber to tuoni nyalo duogo bochakre bo kendo dhi stage moniang. Erokamano daktari. Thuolo ema dang' maya wang'a. Thuolo ema dang' maya wang'a nikech nagombo ni mondo wadonjane e weche mag dialysis nikech gikone tuoche mag nyiroke kok ong'eyo maber to thieth en ga dialysis. Ang'o matimore dialysis? Pek mane ma jotuo neno kod weche makamago. Kata kamano akwayo gimolo mathoth ni kiyie tinyiswa kuma wanyalo yudie kod namba ma wanyalo tudore kodi mondo mi moro ne ng'ato neno chenro ni to nyalo tudore kodi mondo mi oyud konyruok. Wanyalo yudi kanye kod namba mar simu daktari? Andala Makisumo, atiyoga kan Doctors Plaza, kenda tiyo Synergy Clinic Hospital, ni Tomboya Estate. Namba masi men 0740 444 777. Inyalo nuoyo? 0740 444 777. Erokamano ahinya. En namba mayot ma konya kwara mugia jwang' mano Dr. Julius Okela entiere gwenga mag Kisumo ponono nitiere kod penjo nitiere kod chandruok madiher mondo mi ong'ani rieko gone simu kija chir mokalo ne daktari. Erokamano mathoth ne ogandwa momiyo chenro ni obedo kare jogo mochung' ne duol taya kachiel kod ler mar studio. Erokamano mang'eny ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Koth. Erokamano nyameja. Ne jahera mar chenro mar PenjLaktar intiere gi tuo mar skari pim nyiroke ni dichiel e higa intiere kod tuo mar skari temate kimuonya yath kaka dwarore. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.